E orami to obro obro ibro thiedhi mana in ema in gi yadhe un gojuka. Penjo en ni siasa moro magore sani ni. Dipo ni en andika achiel mane Uhuru Kenyatta otiyogo gi William Ruto. Ema Gachagua bende osomo nikech bang' wuok mar William Ruto kodhi Amerika, Gachagua ndalo 2 mokalo gi nyoro gi kawuono ne entie e alwora mar Hoho mar Okak. Kopogore gi ndalo mane owacho ni noloro simbe nikech ne en e lemo gi riyo kech gi tweyo. Dipo ni en macha? Ojuka. Yes, ing'eyo ing'e ni bati ma piny pod bor, piny bor bor sana nikech ma en sirikal mane olos mosekawo 18 months, just 18 months. Piny pod bor. Kata king'iyo plans to pod ne wan e short term plan. To nitie gima ji nyaka ng'e ni joma masawa gi ere kaka gi operate. Iyudo ka every time ma gidhi elections gi operate nang'o? Ing'e ni jomasawa gi kaka gi operate gin gi gionge gimoro ni supreme leader. Right? Giyiero jatelo kaluwore gi gima onego tim on a mission. Then gichiwo an alternative leader ma gin ok gibed gi shortage of leadership ma sani koro wan go e oganda Ramogi Ajwang'. Ruto, I mean, Rigathi, Geoffrey Rigathi Gachagua ka odhi lemo moloro simu. Right? To iwinjo ka jatend governors machalo Anne Waiguru, kijana matin no Ndindi Nyoro, kod Kiunjuri, TSP, TSP party leader, giwacho ni kata wan be wanyalo nwang'o komno. Oting'o lwete, ng'ani oting'o lwete, ng'ani oting'o lwete. Miyo kata wan kaka sani, koro wa discuss jogo e ratil ne ogandawa. Nyiso ni mane kaka gi operate. To Rigathi Gachagua, Kikuyu community, gin gi strategies ma consider the interest of jopiny. To strategies ma gitiyogo en ni gibedo piny, gigo bura. Ni diere mane Moi Kenyatta, Kenyatta tiyo ne wan gi Limuru 1. Diere Kibaki wabedo gi Limuru 2. Wachako bedo gi Limuru 3. Wabedo piny ni waseyudo government. Ing'e ni nyalo bedo gi government but to gimitim kode be onge. Bo serve interest, bo serve gima Wanjiku Akinyi nogone kura cha. Iparo ni gini, inyisa ni dakika wa medo ng'adore, but adwa ni mondo wayud gini mapiyo piyo. Yes. En pogruok mantie kind oganda koso en ni imanyo piny? Mano e gima wadwa ni mondo wang'e. Onge nyicha king'iyo 207, 202, right? Ne wan ng'at miluongo ni Uhuru Muigai Kenyatta gi Kibaki. Ne giloso Uhuru mondo ochung 2013 obed an alternative leader. Ka Kibaki kawo. Sani gima timore kacha onge tabu e Kenya Kwanza Coalition kata e Kikuyu land. Giloso ne oga, giloso jo Kenya an alternative leadership. Ma samoro nyalo bedo Ndindi Nyoro kata Mikai Anne Waiguru. To gima nyalo ng'isi ni ineno kaka Samo Kudikani. Wan kaka oganda Luo wasebudho kok wago buchego. Ma Kibaji odwa goyowa. Ni kokego nea ng'ama luoro kabisa Raila Amolo Odinga. Ko samoro de wuogi. Dowewa lwet ng'ato. Okay. Yes. Koyo. Adieri ma